Ahinya. Komachielo ni kambi mar tudruok mar ong'we yamo Safaricom kanyakla kod kambi mar Royal Media Services ochako ayanga kampen mar wige 5 mar dhialo higni 24 nyaka Safaricom chak chenro mage pacho kae. Kampen ni manochakore e kar dak ma Ndumberi e kaunti ma Kiambu kama ne joloch mopogore odhial kod mich midendo ni Safaricom Sambaza Furaha. Kampen ni ibiro tim e gwenge mopogore e pacho kae mar jopiny ma bende jopiny biro yude mich modhuro ma gin godo. Safaricom noyawo ayanga dwe mar 10 higa mar 2000. Safaricom turned 24 in October. So today we are here to break bread with our customers, to show them and return the loyalty that they've shown us. And to kick off that campaign of our 25th year, we have decided to travel around the country, spreading joy, giving delight, so we will be all around the country. One thing they can get from us is the assurance that we put their privacy first. We assure them and we commit to deliver reliability, to deliver always on and secure services. Nimepewa t-shirt na upload ya kazi, so nitakuwa naona Safaricom kwa nyumba na then naitumia. Niko na furaha sana kwa Safaricom, nimefurahia, wamenipea sikukuu.